Namba mar ote machuok en 2:600 bende wayudore e mbui mopogore mag oganda achiel kachiel wana e mbui no mar YouTube, e mbui mar Facebook, bende yudore e mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en ni duol mochung' ne ndiko jopuonje pachoka mano Teacher Service Commission koro golo luoro ma jonyuol nigo ni sirikal pok oketo kenge makare mano ni lai mar somo mar CBE odhi makare skunde mag senior secondary. Jaratije maduong' mar TSC Evelyn Mitei okone jopuonje osemi tiegruok makare mar skunde mag senior kata mar tiego jopuonjre skunde mag senior. Ali Abich nigi ler mathoth. Ng'uro osebedo kind jokanya sekta mar somo kaachiel kod jonyuol e wikruok mar sirikal neno ni jopuonjre madonjo grade 10 oyudo tiegruok malong'o e skunde mar senior secondary mano luonge jatatije maduong' ka duol mochung' ne ndiko jopuonj tije pacho ka TSC Evelyn Mitei ogolo luoro ma jonyuol nyalo bedo go ni jopuonj pok omi tiegruok mowinjore manyalo miyo gikonyo jopuonjre madonjo grade 10 ka ok ni jopuonj ne osemi tiegruok mong'ith kendo jonyuol ok onego bed koluoro e lai mar somo mar CBE. I know we've had challenges with CBE education, and most of you are worried that can our teachers receive learners in secondary school and implement CBE? Yes, they can. We have trained them. They are ready and willing to support your children. Kane olose skund yawuoyi magoro sare ka chudbura makasepol e chenro mar abiro mitimo higa ka higa gi apis jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo mar siro somb jopuonjre. Mitei bende nokone duol mandiko jopuonj tije pacho ka TSC bende kedo gi nok mar jopuonj e skunde ma pacho ka kokalo e chenro mandiko jopuonj manyien ma gidhigo nyime. We did promote 514 teachers in Homa Bay County, and if you didn't get it this time, your chance is coming. E kinde chenro makamano, agucho omenda mar ngaf ne ochiwo omenda maromo milion 9.5 madhi konyo jolosomb jopuonjre masomo e skunde mag sekondar, mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mamoko. Waketo nyithindo gi puonjruok. Omiyo antiere gi program miluongo ni Mama County Back to School program. En program mipuonjo nyithindo gi e weche mag somo gi kos mondo gikaw. En program mimiyo nyithindo gi sanitary towel mondo gitigo mondo kik gimak iye mag owiu. En program mipuonjo nyithindo gi kendo imiyo gi basari. Basari ni kama pek ma nyathi sani koro ok dhi riembe sikul. Nyithindo dhi somo maonge nyathi madhi bedo oko kata achiel. To magi duto Mama County timo ma nikech hera mare mohero weche mag somo to gi mohero nyithindo mantie kaunti mare. Ka jotelo mamoko manoyoro e kinde nyasi makamano bende ne ojiwo ber mar makruok kanyakla e ting'o malo sekta mar somo. Kama nyathini ninde, ng'e kama nyathini chiewe, ng'e gima nyathini timo within 24 hours. Seche mang'eny iwacho ni nyithindogi are safe while in school and they get pregnant when they are under your care. So and your responsibility mondo me take care of these children. Mondo me gibed ji. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kopogore gi mano en jogo makedo na tich jok manigi